kae wacho ni kore mana yweyo matin in bende sedo gimoro kata e chamo. Wabe koro wantiere ka wadhi mana nyime. E wechego mag thieth, lakteche maromo 7 osewito ngimagi e thuolo mar higni 2 mokalo ka okenge wacho ni maweyo ji kod penjo mathoth. Ma oyangi kod jagoro mar riwruok mag lakteche mane twak ka odiochieng' kawuono kano lando mano bang' laktar moro e kaunti ma Machakos ka ngimane e wi wach mar ni ok osebedo kod tich kuom dweche 8 mokalo. Wach makoro bende omiyo gikwayo ma okete gope mathoth. Mano ka koro KMPDU bende koro buogo dhi e ng'anyo chak dwe mar 3 poni piny owacho ok okete tim winjruok ma oriwo koda ka keto chik mabiro neno ni lakteche ondiki higa ka higa e pacho ka. Wik mokadho nowalo daktari manyinge Muoki mane odak Kangundo mane internship koro to bang' kanyo no owe moko yudo tich. Kono ndiko barua ne nyaminegi sama koro notho kata ka ngimane ni osemanyo tich kuom dweche gi motame yudo en gi gope ji to chulo bills motame to owinjo malit ko en ka jo odigi thagore to sebedo daktari to ywak mar nyathini wa daktari ni e ywak mar dakteche ma chotieko skul kuom higni 5 mosekadho ma pok ondik tich ma sirikal okawo policy mar tiego dakteche to weyogi moko ndikgi to sama gitimore osiptende te mane Kenya ka dhi maonge jotich dhi maonge dakteche ji dhi osiptal to ok yud thieth. Kono wacho ni kapo ni giwe moko gitimo moko ndiko gi kaka dwaro ni to bang' ndalo 60 gi bo chuno wan wadhi gomo to ma ng'anyo ma kaka wacho mokalo cha en ng'anyo mar jopiny mondo thieth osiptende. King'iyo kata mana weche mag NHIF mag jothieth iyudo ka dakteche thiedho ji e piny ka to gin ka gituo ok nyal do thieth ma gichiwo ne jopiny. Koro ka in gi daktari ma ok nyal do thieth momino en wach matek manade. Kaunti ma Nairobi nje kae ka NHIF cover gi orumo Bomet dakteche osebedo gi higni 2 maonge NHIF cover mondo giyud thieth